Akuja Protas Ewesit, Alpha Miruka Odieki, Amolo Po Otiende, Atandi Samuel Onunga.
Order, honorable members. Order, honorable members. The clerks are requesting, and I direct that if you have not been called, please remain in your seats so that we don't have too much crowding at the voting table. If you have not been called, resume your seats and wait for your name to be called. Then you come and cast your ballot. Bada Salim Veso, Baya Owen Ya, Benzimba Rashid Juma, Buyu Rosa Akinyi, Chege John Kiragu, Chepkonyi Charity Kadambi. Gashombe Samuel Kinuthia, Gadhiru Mejodang Benjamin, Gitari Joseph Gashoki, Gitao Faith Wairimu, Gidinchi Robert Gishimu, GK George Masharia Kariuki. Gogo Lilian Achieng, Guyo Ali Wario, Hassan Kulo Mahalim, Iribae Said Buya, Kagesi Kivai Hanest Ogesi, Kaangara Joseph Buru, Kalasinga Joseph Smiu, Kamene Juice. First birthday, I declare. Bila Emmanuel. Kwani ameenda wapi? Hafadhali tunaweza nini hiyo story ya whoever. Awacha Emmanuel.
Oimore kwa Ramogi, wach mabende donjo en Queen Elizabeth mar ariyo mar Ingeresa ni arita mar thieth nitiere gi kinde nieri. Wach madonjo en ni Malkia mar piny Ingeresa mar ariyo ong'ielo rengo. Gi kinde mabende ne pok wadonjo e yamo ote manodonjo ne ntiere kama rach kata ngimane ne ok ni kama kare. Kata kamano gi sani wach madonjo en ni Queen Elizabeth mar ariyo mar piny mar Ingeresa ong'ielo rengo. Chunye mondo bed kama okwe. Mano en wach ma bende chopono pichni mineno kanyo gi e wang' jowi mari en mago ma bende chal mar ngimane e kinde mane okadho chien kanyo. Aka bende wacho ni owito ngimane ko jahigni 96. Wach ma bende wuok e castle mong'ere kaka Balmoral ma bende ntiere Buckingham ma ntiere pinyno mar Uingereza. Wach ma chopono gi laksani en ni Queen Elizabeth ma bende osebedo ka kinyi makauno wach ni weche mag tuone nitiere kendo ne ji ma bende ni machiegni kode ne omolo mondo mi ne onene. Kata kamano koro gi sani yangore ni owito ngimane ka ojehigni 69. En malkia ariyo mar piny Uingereza. Owito ngimane ko jahigni 96. Mano nyiso ni kaluwore kod ngima mano midhano otieko 70 mane Nyasaye ochiwo kendo chako medo moke wiye 96. En mosebedo queen kuom kinde malach kipimo kod mamoko. Kipimo kod mamoko miyo nyakwaro Mgajwang' kaka ineno gi wang' jowi mari kanyo Queen Elizabeth mar ariyo mano mar piny Uingereza owito ngimane ko jahigni 96 ka bende otho e par loch mar Kingi manie gweng' Balmoral Castle. Ing'e ni Kingi bedo gi kama gibetie. Kendo kawuono ni eri no sechiw wach e kinde manyime kanyo ni no sebedo kotuore kendo kora nyuola mare ne luor ne samoro ngimane ne ok dhi bedo makare. Gima bende ne oywayo joma ni machiegni kode mano anyuola mare e pare ma bende ne odhi nene. Gi e kinde ni eri wach koro wacho ni osetho kaluwore koda tuo ma bende ne otuore. En mano ma bende odhiambo ma kawuono ne ntiere weche manyien mane luwo machiegni nikech joge ma bende nitie machiegni kode gin jogo ma kaka ne luwore gi weche manyien mane chope mesa ni ne gisudo machiegni kode kama ne ntiere. Kendo kacho ni gintiere gi kar loch mar Kingi. Ng'e ni wan koni ok wane kaka gima kama chal. Kata kamano gima yangre kuno ne gidhi e kar loch mar Kingi kama bende wacho ni dak lakteche mage ne range machiegni kaluwore gi char mar ngimane kaka nobedo odhiambo ma kawuono nyakwaro Mgajwang'. Kakoro gi sani oseyangi ni owito ngimane. Mineno kanyo gin pichni mag kachiel kuwuok e Buckingham Palace mano e piny Uingereza. Ano ka dhano chako chokore kanyo kendo aparo ni koro chenro mopogore opogore biro bete obedo kwaneno pichni mineno kanyo achiel kachiel gin mar kar jota mar Kingi to kod mano mar Queen Elizabeth. Kakoro ki neno kanyo en ji osechako chokore kanyo kaluwore kod wachno ma obiro gi lak sechegi. Queen Elizabeth mar ariyo ka bende wang'eyo ni piny mar Ingeresa itelo ne koda chenro ma Kingi kopogore koda pinje mamoko manitiere jatend piny koro telo ma pinyno chalo kamano ka bende koro Queen Elizabeth mana kaka wasari mar ariyo ema osebedo malkia mar pinyno ero kuom thuolo malach ka ipimo koda mamoko e kinde mano thone en jahigni 96.